Nikech Ruto miyi dhweny. Mheshimiwa, aonge gadieri kata waonge gadieri ni pesa ni nochiw nikech waonge gi neno machal kamano. Aro ng'ano ema opimo na wuod ma apenjo akia. Wacha pi Ng'ano awinjo dhok alemo. wacha winjo ok dhigo e kot. Aparo ni mano ing'eyo ka jo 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 jopiny go ni awinjo to ok dhigo e doho. Koro mheshimiwa, wang'iye dipo ni samuo koko ni ema koro nyuolo wach mar luongo oganda mondo ji olalre nikech Kaluwore kod pend chik mar piny Kenya nyiso ni oganda jo Kenya nyalo tiyo gi tekrogi giwegi mar nyiso piny owacho gima gidwaro kata ginyalo tiyo kod joma giyiero machalo kaka in mondo ichwal dwaro margi kokalo e lai mag twak mopogore opogore gi okenge moketi kod chike. Sani koro luong romo magalamoro mar lalruok kod jo Azimio la Umoja One Kenya. Romo ni Ang'o monyalo kelo ka commissioners ariyo osegwe tawo? Bende nitie gimoro amora be en gimiluongo be en significant? Erokamano, penjono berna ahinya. Mokwongo, chik oyienwa, Article 37, pend chik 37, ni unyalo rado kaka jo Kenya, unyalo go duondu mondo uwinji. Mano chik oyienwa. Kata mana kinono gima polisi owacho kawuono, ing'e ni samoro bende pi ingo mogo. Eh, koro pi osengo ne gi mogo gikone ah kiny wakel obila moro mana maritou kanyo kik ng'ato keth gir ng'ato. Ke ging'e baba be. O, baba ni ok gidaga e Kenya ka ging'eyo ni en kowacho to otimo. Koro obila ombekonwa ni kiny uradi gima kik utim ni kik uketh gir ng'ato. To wabe ne pok wawacho ni wadhi ketho gir ng'ato nikech gigo gigewa. Iwinjo? Mago gi jogewa. To gi sirkal be wang'eyo ni mago gigewa. Koro ok wanyal ketho. Wan kiny wadhi winjo ane kaka Kenya dhi. Mokwongo, Babu oluongo bura mondo mi odhi openj ane ni to Kenya ni uneno kiriembe malong'o. Ok en about Cherera ang'wen gi. Mago bende ni e iye. But odhi penjo ni to gik mane jogo ochikowa mokwongo ni ngima, garama mar ngima ne dhi piny. Osedhi piny. Mar ariyo ni ne odhi riwo jo Kenya. Oseriwu. Ka PSS 51, Okuyu 13, Jalang'o 13. Mano e wach mane oringo odhi e doho kacha, apa ni ing'eyo. Kuom dhano 51, mine abiriyo. Koro gender parity ni kanye to regional representation mane awachoni mokwongo cha, koro ni kama nade? Mago gik ma kiny baba dhi nono. To gima baba temo wacho chalo kama. Wan kod independent commissions. Waluongo ni chapter 15 commissions manie e chik kacha. Aparo ni gin about 26 commissions. Commission ka commission ng'ato ng'ato nigi tenure of office. Ok inyal chung' achung'a ni kiny tiriembo commissioner. Commissioner riembo tek mabor. Mano emomiyo ineno ka jogi Ruto ok nyal riembogi pod obadhore e bunge, koa e bunge to obadhore e jela, koa e jela to obadhore e tribunal. Tiende ni golo commissioner ok en gima yot mana ka en emoyie ogwe tawo kende. To kata kiny ka tribunal ni otieko report ma modhi ne Ruto, kiny jogi noringo dhi e court. Court dhi injunct president mar riembogi nyaka kes no winji matieki. E court. Ma, e court. Machiel kuom gik mibiro penji ni to sama ne bunge discuss gini, be ne nitiere wach mane nie nyim doho wani kuom jogi nie e kaka wachno dhi tho kamano. Emomiyo nya chwanyora ka Justus owuok to gi ng'ani Juliana gi Cherera. Cherera. Ne gibedo abeda wagore gi jogi nyaka dakika mogik. Gimomiyo kiny baba luongo bura chalo kama. Ka wayie ne Ruto ochako timo gik motimogi, to wan gi independent institutions 26 to jogi te ok ohero nikech nitiere joma ibo neno ni nyo ok odhi kode maber ahinya e kinde ma nyo en e loch ka. Kwayie ang'wen gi odhi, to ng'ato ang'ata manie independent commissions gi te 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 ma chik omiyo teko mar tich kiny nogolgi giduto. Nyiwinjo ka giwacho ka gin Embu ni kinde ma nyo gi campaign DC moko ne ok dwargi. County commissioners moko ne ok dwargi, regional commissioners moko ne ok dwargi. Yes. Ka kiny wayie ma Ruto dwa rudo ka en ema odwaro mar riembo ji to okelo osiepege gi wedege kaachiel gi joma nomiyo ombulu kende to wadhi ketho pinyni. Omiyo bura ma kiny en holistic, ok ji ang'wen gi kende. Wadwa ng'eyo to Ruto ni koro e osetieko dweche adek. Bende gino chiko kuro koso gino obalo? Kobalo, ere kaka warie to iwenjo Ok en tijwa mar bedo piny gi Ruto nyise ni kae dhi marach. Rach Ruto ne morwa. Iwinjo, wadwa ni gigo kethre. Obama ne president kae, America otimo two terms. Kisomo buk moro ondiko, iluongo ni The Promised Land. Obama okoni gige te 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 ne beyo maricho te ne ok jo Republican Party dwar, GOP. Ne gipingo te. Omiyo wan tij odwa pingo mag Ruto to koka berne ni mage richo mana te. All right. Wawere gi